Joale chiro ma abom maidore sub-county Mabondo County ma Siaya nombago ng'anyo mamuole chirono kalore kod lal ma teko stima kuom thuolo mar dweche adek gino moseyogi kod lal mathoth kod kethruok mag mwandu to kod chiemo miketo e frij e kind mamoko. Giwacho ni okenge magiseluwo machopo kuom duol makeyo teko stima e pacho ka Kenya Power osebedo ka gore Luanda ni mar pok olosnegi dag stimano kata transformer kata doko ni jo Kenya Power to siko kalore gwengego mar Somomita. Weche mag arita kwe bende oserochore mokalo chirono kod alwora mare gino mamono jo ohala mar apiko tiyo e kinde mag otieno mopogore kod ndalo machon mane ohala dhi maber nyaka e kinde mag otieno kod odhiambo. Koro gikwayo duol makeyo stima odonjre wachno mane ni stima oduoki mondo mi ohandgi kaka mag thedho chumbe kind mamoko oduog e wang'e. Asebedo ka adwaro mondo mach obedi bar to mach mikelonwa bar osebedo ka thagowa. Sani dweche adek waonge gi mach. Wan kod sida joma uso soda nigi shida. Wan kod sida joma uso ring'o nigi shida. Joma timo welding ka sani giloro. Stima ok wanyal koso kuom dweche adek nikech nitie jok motegemea stima no loso kaka gidak e family gi kaka gipidho nyithindo. Sani ji obet abeta ok onge gima gitim. Stima onge to lori to kalo ka pilo jo Kenya Power kalo ka pilo. So ok understand gimomiyo stima ok kelnwa. Jo Power biro somo mita e bucha na kacha to gisomo mita to mita osebedo ka stima onge mita ok ti. Ana wuon apenjo gin to yawa ok ukelnwa transformer ka to ng'ata achiel kuom gi noduoka ochoka chir duoka ni no konya kelo transformer nikech ukwalo gamo. County government marwa ma Siaya kuom ng'wono bar kober kata kikia bar kober kamiluongo ni abom wane mudho taya ne utimo maber bukelnwa taya kamulika mwizi mamenyo bar te bar taya tiyo kliele bar ka omiyo jokuoye advantage mar biro ng'ato kwalo ringa kinyi no kwalo bucha okwalo duka makama ikwalo nyake to ka police ok nyane no nikech ji ni mudho. Ya